Koro Joyce, seche mikao loan, ikao hola, koro wach ni kao siling 500. Koro kuom 500 ni, nitie atamalo 5 moro midhi ng'adi madhiye, and atamalo 5 ni en mandatory, en giming'ado. Ok are tiyo gi wach mar gi thuon, ing'ade i achune, nikech ing'ade kapok oorni modong' cha. Koro giwacho ni atamalo 5 ming'ado ni iketo nigo e gima giluongo ni Hustler Pension Scheme. Ginyaka sani makoro ne wamak 2 years nyaka ne hola ni bed launched. Piny owacho ni koro gidhi create migao miluongo ni Kenya National Entrepreneurs Saving Trust. To gimomiyo gidwa bedo gi migao ni oro fuko ni nikech jok manie informal sector mabende pesa ni target jogi okosebedo ka keno anywhere. Joma tiyo office kaka Joyce ungi NSSF, National Social Security Fund, ming'ado donge ng'ado pesa no. Koro joma nie informal sector, joma nigi biashara gi gin kuonde ma gikene nyocha ongega. Koro emomiyo pesa ni ing'ade tikano nigo kacha. Ya, to koro nochak ng'ade ka pod structure malong'o to ne onge. Koro neno na pesa maniketi agulu moro ni ma pesa Eric wabro miye Eric. Koro structure malong'o to pok oketi, lakini there is a step. Nitie okang' magisekao. To okang' mokwongo magisekao en ni koro walos e migao moro madwa chalo gi NSSF cha, lakini makoro target joma nie informal sector. Emo wacho ni koro giwacho ni gidhi biro gang'o Kenya National Entrepreneurs Trust Saving Trust.